nitiere kamoro ma ng'ato chikore weyo ka. Nitie kama ng'ato weyo. Koro ok ing'e ni bende dinde ma wantiere kata kanisni ma ji leme, kanisa nigi chikne ma inyalo yudo ka ndugu en koro neno ni saa koro dhi ahinya, wadhi ir japasta mondo awachne ni an sana mar nyombo oromo, adwa timo arus. To inyal siemni gi luth ni nyako cha waseneno ka embe ndalone oromo, kata samoro no osetero report ni japasta mara an ndalona mar keny amba winjo koromo, to koro kaka an Seth kama atero report ni japasta an awinjo ka sana mar keny oromo, akelo report. Koro inyalo ng'isi ni dada ng'ane be nosekelo report, koro kaka mano to wachnu walosi ofis, un koro wabiro lamonu Nyasaye iriwo arus. Donge mano seche moko timore kuonde moko? Mano timore mang'eny. Nikech din ka din ne kod chikegi. To koro ing'e ni ma opogore gi mari mane wacho ni ilamo Nyasaye to Roho Maler emosiemoni ni mae jago. Ma opogore. Pogruok duong' kanyo. Mamoko ni unu pog ratiro. Jomoyie kod joma ok oyie. To nitie jomoko modonjo yie ling' magitimore joyie to ok gin joyie. To gin oganda ma kawuono timo gik morodhno ei od Nyasaye, momiyo nying Nyasaye inyalo yany, kendo nying Nyasaye inyalo cha. To koro ing'eyo jatich Nyasaye, higni machien ka wang'iyo higni machien kama ne koro waru e higa mar 90 kabiro nyaka higa 2000, ka warruok mane wuotho ndalo cha to gi kanisa ma wuotho kawuono, dong' ineno ka chal ka gima pogruok moro to nitie. Pogruok nitie. Pogruok nitie nikech chien kacha cha ni wuoyo kodi. Ratia. Ni wuoyo kodi mong'inyore. Maka nitie ochoto dong' moko manodong' kodi mane warruok kata kanotimore ni to nokowuok, giwuok gi te, to ok ibi wuotho gi warruok, ibiro weyo. Kech iwuoyo kodi mong'inyore. Gimomiyo iwuoyo kodi mong'inyore kata momiyo iwuoyo gi ng'ato mong'inyore en niya, mondo iki ibed material mar inherit the kingdom of God. Mondo ibed kaka sani ng'ato nyalo wacho ni so and so is a wife material. Ere qualifications minyalo neno miwach ni ng'ane en a wife material. Nitie gik makoneno to nyalo wacho ni nyako ni nyar dak. Eka nitie be makineno tigoli agola oko, ikoni matora rondo ma kata kigamo ne watni dhi ketho nyingi ka yiem. Dhi chendo. Mane manomiyo be keny machon kata kamane kinde mag kwere wakocha ni luwo through jagam ka ng'ato donje keny. Mondo mi ka itilafu moro betie to jagame midhi manyi. Idhi penje. Tilaf nika. Koro ma akanidhigo kiluwo adiera kod liw gi ler mar wach Nyasaye, to kigik nigowe keny, Nyasaye ok nyal miyi nyako madhi kuodo wiyi. Nyasaye ok nyal miyo wach manirito miwuothogo maler cha igogo e wich kuot. To king'eyo ni koro ang'o makelo pogruogni, ningeche wach Nyasaye to pod en mane yalo cha. Yes. Ang'o mamiyo sani, ningeche aparo ni chien ka higa moko machien ka ne nitiere naneno ka minwa. Minwa be noware higni machien e kar higa mar 2000 kanyo. To naneno ka Salina Nyaroyo gi Achieng' Nyawanyaga diere moro dongo kawalo wuoyo gi minwa ka gima piny kethore, maka ng'iyo wang' minwa kama takuni jatich Nyasaye ni wuoyo gi minwa nade. To diere moro be chali Kogal no biro wuoyo gi minwa ka gima piny kethore, ka gima ok chak wuo kode kendo. Ang'o matimore mamiyo kanisa ma wan go kawuono ni ok nyal non ng'ato, ningeche diere moro ne mama na no obedo matuo. To kano obedo matuo to no change kuom tuo sama ne warruok otimore ne. En ng'ama no chang kuom ukimi olal pep nyaka kama sama wuoyene. To sama ne tuo moro biro mogore kuome, to kane jotich Nyasaye gini go kamoting'o Sami Kogal gini no biro mondo wuok kode, to no wuok kode kiwango moro to no kuongo none.
okone ni to in kindi gi Nyasaye chalo nade, warruok mari iwinjo ka warruok mari to chal nade. To bang' non kaka notimo nende kaka osewuotho gi gik mosetimore ne kata gi lwenje manade mokalo, na obedo jadiri to wacho gik mosetimore to pango, to joka nodonjo kode rang'iny moro mar wuoyo kode, nowuo kode mosikore modhi songsoti modonjo gi iye, ma kane giweyo mamacha to ne giweyo mamacha ka giteng'o. Ang'o matimore gi sama wan go ni mamiyo ma ok timre, ma chalo ka gima koro en chalo ka gima en bembeleza moro ma chalo ka gima en nyathi moro miwero ne lullaby. Ang'o makelo masani? Gimomiyo ni wuoyo gi ng'ata sika, mano mi wuoyo gi ng'ato modonja nota gi iye e inde no, nikech nitie kama ne dwa ni mondo ng'ato wuogie, mondo Nyasaye ogolie, nikech chon ninwang'o ka thuth ni gima no ogo dak ahinya e thuche wa kocha, ne en dhier mar chan mar siko, kata gi gima chalo kisuni tho moro samoro omako dala moro, samoro kech moro mar dera omako dala moro, samoro en dhier mar sikiti mar gwonyruok gi pado. Ing'e ni ng'amo dhier mondo iwuog kode bowuog e dhier, ok wuog e ng'ato e yor hoyo ng'ato. Iwuoyo gi ng'ato mosikore mondo ng'e adier ni gimomake ni en gimoro moa e tol machien, koro inyalo wuog kode mondo ka pache oelore to wuogi. Ni wuoyo gi ng'ato kamano mondo mi chunye ne muomre, mondo chunye no muomre, oelre malach mondo donji, mondo donji e wach Nyasaye manyalo konye. Koro nok wuog e ng'ato mondo timi bed jalemo kata bembeleza ibed machiegni gi od Nyasaye, to ni wuoyo kodi makia mwane donjo, ti donjo chuth mang'iyo chien onge. Keche kiparo, inyalo paro ka Yesu penjo Petro ni to Petro wuode Jona, ibe idwa ni ya? To nikech Petro nowuok e ywa nam, moneno gik madongo niri kod ranyisi mane Yesu timo, nomiyo Petro penjo Yesu ni to japuonj, kawe to dadog kanye, dadog kure, nikech ang'o? Nyaka ne owuogie mochak wuotho kod Yesu, noweyo gogo kod yie gi ngai gi jonam mane gilupogo manodong', to nitie kaka ne giwuok ma giyie mondo gilu Yesu. Sama ne giluwo Yesu, oneno gik madongo moheo ngima manodake ko janam cha, kendo noneno ka ngima ne olokore chuth, nomiyo yie mondo lu Yesu. To ka Yesu penje ni bini mbidwa ani ke jopuonjre moko setomo ng'wech, nyalo bedo mapek ma jomoko ringi, nyalo bedo mapek ma jomoko winji ka gini heogi, nikech gimomiyo gini heo ng'ato, owuotho ka pache oruore ariyo. En gi paro moruore. En gi paro moruore. Wuothe wach Nyasaye gi paro moruore ok nyal mine gik ma Nyasaye timo. To mane momiyo chuny ng'ato nyalo jok mondo wegi e kor yo. To mane mabende nomiyo ni wuoyo gi ng'ato makedonjo, tidonjo chuth ma paro chien koro onge. Manomiyo ka Petro gi nodonjo, to ne gidonjo dichiel ma paro chien koro onge. Nikech kiparo kidwa dok bedo janam, to gi kuma koro kiwango ma Yesu noseteri misebetie, to penjo Yesu ni to Ruoth kaweyo to dadog kanye, nikech kata kuma noweye gi ngai gi migongo gini nosetow, mabie nochamo, magogni nosetimo lal. Koro nomiyo ochich bukuni okanyal weyo, nikech kaweyi to kuma dhi onge. Mane manomiyo ni wuoyo gi ng'ato mosikore makidonjo tidonjo once and for all, ma onge dok chien. To kakidonjo no, magino timore ni no, tichako neno lwet Nyasaye makoro ni kodi. Gima timo tieng' masani, ni kanisa idwa nopong', idwa ni mondo pong' kanisa, ji obed kanyo yokre, ji obed kanyo yondra, ka ng'ato ka ng'ato ni kanyo kod pache, paro mar ngima ma dhano choko neg kuome. Nang'o ting' kawuono lor piny manomiyo jo-Israel onyiso Solomon ma wuod Daudi, ni Solomon, Daudi wuoru noketowa gi ting' mapek, to in ka koro ikawo ruoth ka Daudi wuoru, tugnwa
Daudi uru ne chwadowa gi jaridi. No olowa. To in ka koro ikawo ruoth, wadwa ni tugnwa ting'ne. Solomon wuod Daudi wakwayi mondo itugnwa ting'. Kaka Solomon ne ng'ama ni kod rieko. Ukone jogi, ojanja gi chuny moro osedonjo negi ka. To rieko cha otiyo gi Solomon onyisogi niya, Daudi wuora nochwadou gi jaridi, ne ber. To kama koro wagikore, ama koro wadhi e senchari ma wantie ni, onengo sude, chak kas nadno matin. Chak kase matin. To Solomon owacho negi ni, Daudi nochwadou gi jaridi, to an koro abiro chwadou gi thomoni. Kendo ni o double that burden, tincha, orido. Koro thomoni, ema koro biro kayo, wan abiro chwadou gi thomoni. Ibiro oro nu thomoni. Abiro chwadou gi thomoni, tini koro kaso ting'. Wach Nyasaye ok mbeki, wach Nyasaye kaso. Kendo wach Nyasaye irido. Monde ka chuny ng'ato puodhore, kendo chunje mag ji obed maler, ka ji ikre ne pinyruoth Nyasaye. Gimomiyo wach Nyasaye nitie, kata momiyo iwuoyo gi ng'ato kuom wach Nyasaye, en ni mondo iki ne pinyruoth Nyasaye, pinyruoth ngima. Mondo ng'ato ikre ne pinyruoth ngima. To king'e ni sani, gi sama wan go ni, tineno ka warruok mar joka gia cha, entie, odhi nyime, kendo eyudo ka nitiere jok manowuok ka gia kanyo, magi jakore gidhi. To koro eyudo ka sani koro gidwaro ni mede gi mo miwicho ma in iyudo oli oil, to yudo holy water, to gotamba. To mar joka gia cha, to ne en teko ni, gi yie miyiego. To koro ema wambe koro wapenjo ni, to ka koro chalo kama, ma koro obedo yondra kama, yudo ng'ato ma kata ng'ato entiere ojapiny, ok ong'eyo wach Nyasaye, to romo gi kanisni gi ariyo. Ma en ong'ise ni komiye mocha mowirorego, to en osewacho ni rudia maneno nyuma yangu, Yesu niokoe, mimi ni mwenye dhambi, amen. To miye gicha to wichorego, to koro en oseware, kendo mimi nimeokoka, nimejazwa na Roho. Kendo ing'ene king'ise ni ndugu ng'e maler ni okowari, to uchwanyoru kode. Mani ang'o makelo mabe? Gik mamiyo mago timore, kisomo the first 4 books of Jesus, ka Yesu yalo. To Yesu nopuonjo gimoro amora mabiro timore nyaka senchari ma wantie sani. Yesu nopuonjo wechego. Koni kinde biro ma ji nolam Nyasaye. Kendo kinde biro ma jopuonj mopogore ma jomirieri nobedie. Jopuonj ma ng'ato puonjo na gige. Adiera to ng'e ni en ma, lakini opuonje for his own benefit, nikech dwaro ne owuon emodwaro, en gi target ne ma en go. Koro opuonjo gima luwore gi gima favor gimoro amora mineno ka ng'ato time yod Nyasaye, nitie andika mosirogi. Nitie andika magisirogo, nikech kata kineno ka ng'ato go bul go ngeng'o, Daudi ka Jesse nogoyo thum. Kata kineno ka ng'ato go piano e od Nyasaye, we pingri kode, ng'ano golo gine muma. Nikech Daudi be nogo thum. Ka juogi omako joka Saulo, to wang' Saulo oro wach mondo luong Daudi ka Jesse. To kanye mane thum nogoe ma juogi otomo ng'wech. Koro obedo mana gima ber ka Nyasaye osire kuom gimitimo gi thumno, kata kuom gimitimo gang'owa gi bul go ngeng' kata gi werno. Nondike ne ni kinde mag muma chon kocha. To koro wagikie e kinde mag Yesu ja Nazareth, ka koro Yesu biro, nitie gik mane Yesu nochenjogi, nolokogi, owilogi, manyiso ka chon ni dhi go ng'ato tichwo gi tong', to Yesu loko lwenyno, koro kwadhiye mar ringruok cha manitimo physical, koro wadong' wago mar spiritual. Yesu loko gino ni ka koro ng'amoyie emanokwo, ng'amodagi to buro loyo. Koro kanying'e ni ok en maniluonge ng'a ni koro bi koni cha. Koro inemiyie ma ng'ato fulo kod dhoge. Koro Yesu loko
chenjo weche moko, ogole kor physical odwoke spiritual. To mane momiyo kata kawuone kanisni mang'eny minenogo, gitimo gik ma moko gigole andika ndiyo, but gitimogi for their own benefit. Gitimo mondo mi nweng'o dog korgi, to ok gitim mar gero pinyruodh Nyasaye mar warruok matero ng'ato e ngima. Ok ing'e ni e tieng' ma wantie go sani jatich Nyasaye, en tieng' ma gidwaro neno honni kod ranyisi moloyo, to dwaro Nyasaye hie mane tieng' machien kocha e higni manoyalnu warruok no, ne dwaro Nyasaye ningeche warruok ma hie kodonjo, to nitiere kiondko mobirogo, kendo nitie mbi ma en go, ma chieng' moro nyocha apenjo jatich Nyasaye moro mamiyo mawer kendo wero wende gospel. Tapenje ni to ito kakoro in itimo neno maler ni warruok notimore ni mochangi kuom tuo kansa, ma kansa otuo kuomi. Ang'o mo obenade momiyo wilo wuoth ma kawuono ayudo kiolo pis ma piso giku ma wang'i bi buko sawa sawa. Otimore nade ma be Yesu mar jokagia maniromo go cha be podin kode. To ng'isa ne warruok kendo warruok po nitiere kendo roho pod opong'a. Koro ka ng'iyo timbe motimo gi weche mondike jo Galatia, tayudo kotimo timbe mag ringruok mamomo wuoyo kuome. To sechego bo wacho ni roho opong'e. Koro king'e ni kani bende samoro ka koro yudo jal ma bende onge warruok to owuoyo ga wuoyo kuom wach Nyasaye, to believe ni kamugikeno gi kako chalno, mane kaka warruok chalo, mane kaka ji wuotho gi warruok. Mamiyo ka ji oromo gi warruok mar jokagia ni tinene kalemo moro machon mar fuwo mar jok moko ma pod ni chien mani analog. Gima timore ng'at Nyasaye, Jo-Efeso 6, somo Jo-Efeso 6 wes matindo 10, wacho ni to wach mogik beduru motegno ei Ruoth kendo e nyalo mar tekone. Rwakuru gi lwenje duto mag Nyasaye mondo unyal tamo wuond mariek mag Satan. Mondo unyal tamo wuond mariek. Ebu underline wuond mariek. Wuond mariek. Wuond mariek. Ing'ene ng'ama dwa wuondi mariek. En onyalo biro ni abira gi shat mirwako ni. Ma ena real color. Ena sati mirwako ni. Lakini the secret behind the scene en niya, lawni en material ma nikech samoro ung'eyo ni fwenyo tiend material mag lewni kia. Ung'eyo ni lawni material molosego ok dhi dak aming'a. Koro obiro nigi wuondo mariek ma kokelo ni lawni, nikech lawni ema ne itimo order ne mondo okelni. To ne itimo order mar cotton. To kelo ni law mar material moro mok cotton, same color, same size, gimoro amora mano kuome gima na kare. Okelo ni. Kosekelo ni, obiro ni gi wuondo mariek. Ma ka in bende ng'ama kia fwenyo the material mar law, ibiro kawo mirwaki. Gima biro chichi ni gini ok bidak aming'a. To in ning'eyo ni gimi oda, gima biro budho kata biro serve for 1 year kata mana higni moko 2. To gima biro chichi ni gima okelni kata dweche 6 ok tieki. Tiende ni ng'acho biro ni kod wuondo mariek. Gima timo ji, Satan obiro ni ji gi wuondo mariek. Obiro ni ji gi wuondo mariek. Photocopy mar ID oting'o details te mar ID en go. Kata kamano original to ken. Tiende ni photocopy man gole photocopy. Oting'o details mora mora, turu gang'o, date of birth and the rest, what have you, ni kanyo. To kata kamano gima biro nyisi ni gini ok en original. Kakoro ichako diye, kakoro i bende ifwenye, inone, tibiro fwenyo ni ok en original. Emomiyo ninyalo neno ka polisi omaki, tigolo photocopy, tokoni ni apana, toa ile original. Nikech oseneno mong'e ni gini photocopy. Mokwongo ibiro nene gi kande, ariyo ne mano material molosego.
Koro mano nyiso ni Satan nyalo biro gi wuondo mariek. Mano mfano machiwo. Satan nyalo biro gi wuondo mariek e od Nyasaye. Gima duong' mondo challenge jomoyier ne dhi e pinyruodh ngima. Nang'o? Jomoluong ng'eny te iluong ka nitie yiero motim. Nuane kanyo jomoluongi ng'eny e kikawo, lakini e kikawo no jomoyier tin ne dhi inherit the kingdom of God. Kuro tiende ni kata ji oyondore ma ji opong'o kanisa obogre. Ma ji opong'. In kiki chandri gi mano. Nikech nitie yiero ma Jehova Nyasaye biro timo kuom joma timo dwaro ne. Nang'o? Nitiere joma timo dwaro ma Wuoro me polo dwaro. Ema nodhi e pinyruodh ngima. Gima miyo ji chokore, gik ma ji timo gi te, the main purpose and the theme en to inherit the kingdom of God. To mondo mi ji dhi e pinyruodh ngima ka, kuchocho bok dwari ji turi, kuchocho betime yiero. Koro tiende ni nyaka yier ji madhi donjo. Ok en kama ji dhi yonjra. Ok en yondra. Ani gino ting'o ji dhi. Wan Yesu nosethono e musalaba jo kama. Wan koro wadhi adhiya wan chunyo geno kuom Yesu Kristo. No iyiere ji. Jomoluongi ng'eny to jomoyiere tin. Koro yiero wan tiere gi joma nowinjo luong. Eka nitie joma Ruoth oyiero. Joma Ruoth oyiero go biro timo gima Wuoro me polo dwaro. Sama ng'ato timo gima Wuoro me polo dwaro, ngimane ochakore ode gi nyithinde gi chiege kata chuore kata dala ma entie, the surrounding and the environment biro reveal ni ng'ani noyudo the real salvation. Koro kanyo jatich Nyasaye, kanyo nitiere jawinjo kata janeno ma ogombo ng'eyo ni to warruok to en ang'o. Ningichi nitiere ng'ato ma kata kiromo go to biro gisi ni an owara opong'a gi roho, to ng'ani dwa ni mondo winja ni to warruok ni en ang'o. Mane manachako e kore kamoro kacha, mana koni warruok en nego dhano machon kod timbe ne tirwako dhano manyien ei Kristo Yesu. Tiende ni tho kod Kristo kod chier kode. Tiende ni machon cha tho to manyien donjo. Manyien yen molokore maonge gi mirima. Manyien yen molokore maonge kod sigu. Manyien ni en molokore maonge nyiego. Manyien ni en molokore maonge kod dhao. Mabe wabiro gike kata nie keny ma kawuono gik mang'eny machandi ya kethruok mar keny ng'eny, ma topic mar keny ka wakawe mondo walere to iye duong' kendo iye okunyore gi iye. Nikech gik manyalo changia ma kawuono ka ji ng'ato kendore sani gi gik mamoko go kethore kapok obulo ng'ur gi ng'eny tinono gi mayudgi. To gigo te kinono minwang'o ka Nyasaye odhi mogo kodi e keny tibiro nwang'o kaka ne igowe keny no miluongo no maler. En maler mosiko nyaka kawuono. Ma en onge gimoro ni chwanyruok moro dhi bedo. Chwanyruok nyalo bet to nitiere yo misolve go. Ok ni en nyamonge. Ok no yo nyalodie onge nyalodie ni an koro an ng'ama war, an asetho gi Kristo machier kode, an koro Muma wacho ni wakedo kod joteko gi jolocho, wakedo kod joloch, wakedo kod pinjeruodhi, wakedo kod pinjeruoth motimo mudho. En mano igima nomiyo Satan nolwar mondo mi obi owuondi ji gi wuondo mariek. Wuondo mariek makineno tiwacho na dir ma jatich Nyasaye mamalo chutho, kare jali ok jatich Nyasaye mamalo chutho. Satan obore e toke, opondo e toke. Koro display muketo ni monde ne. Display muketo ni monde ne. In order mondo mi owiti kik idhi cham pinyruodh Nyasaye. To king'e ni gisama wan go ni jatich Nyasaye, nyocha awinjo ka ng'ato wacho ni we ng'eyo gima wadu timo, winj mana message mitimo mondo in message no mondo konyi.
to koro mamba penjo ni to ka koro iseneno display ma ng'ano kelo ineno ni ng'ani te chalo jatich Nyasaye mamalo chutho, koro wach mopuonjo kata wach moyalo berni to gimochung'e toke en jachien, ini be idhi dhi e ngima koso jalni owiti kabisa? Gimomiyo jali pod nyalo witi kata gimomiyo mago timore en niya, Nyasaye ok nyal weyi ka in koth dhi e ngima. Nyasaye ok nyal weyi lal. Jalo nyalo ato nikech in kod riyo kod dwaro. Nyasaye nyalo keto jal ma is the right person e yori mondo rom kodi, mondo lerni adiera, mondo ing'e adiera. Mano kata in mane iye kocha, iye kucho, to ina kanyo ero, but a time will come ma Nyasaye biro keto jal moro, jati Nyasaye mamalo chutho biro wacho adiera, kate TV, kate radio, kamora kate koriyo, kate openea ma wagoyoga, ibiro winjo adier malilo mabiro keti thuolo mondo mi ipog ni to maa en ye gima kare monengalu kuso maa e gima chala monengalu, ibiro decide koro kisewinjo bang' kisewinjo wachno. Ma kaka jalchi wuyo kodi to en to nyalo wuyo kodi kamano to okadho dhi adhiya. To koro gima timore sani e piny kama wantie ni Kenya kae, ndi jal modak Kenya ka, onyuoli Kenya ka, wang'i neno gik matimore. Owan gi kanisni mang'eny ma iyudo ka weche timore, kendo imbi seneno ni moko TV nitie mang'eny ma kata kok wadonje luongo nying kanisa ng'ato, iseneno gik matimore, jomoko itimonegi honni, nitie chieng' ma giloso chieng' deliverance ma ng'ato en service yore ma chieng'no ji dhi timo, idhi timne ji deliverance. Nitie chieng' ma gin gi service mitimo ne ji weche mopogore opogore, gin gi chieng' mar prophetic, weche machalo kamagi gi warruok nitiere kama girome. Ing'eni gima lero ka amonengo be imaki ni wuond mariek. Satan biro gi wuond mariek. To ng'ato neno ka ng'ato nogore piny, ogo nduru, jochiende wuok kuome, to kare samoro ne en mana ng'ama nomi pesa mondo bi otim acting. Wuond mariek ni Yesu owacho kunyisogi ni ubed motang' kich kinde biro ma jonabi ma jomiriambo nobi. Yesu ne wacho nang'o? Nikech wacho ni kinde mag giko jonabi ma jomiriambo nowuogi, joyalo ma jomiriambo nowuogi. Jogi wuok nang'o? Giwuok mondo migi challenge joma Nyasaye oyiero ne dhi chamo pinyruoth, mondo gidwoku udonje e pinyruodhgi ma koro pinzani kocha mapingo wach Nyasaye. Koro Yesu wacho ni koro beduru motang', beduru motang', nikech kinde biro ma jopuonj ma jomiriambo nowuogi, joyalo ma jomiriambo nowuogi, jonabi ma jomiriambo nowuogi. Tiende ni rely on miracles, tiende rely on ono, to ng'acha pinyruodh mudho bendo miye mana teko mar timo ono minyalo neno the instant miracle, but it is not the miracle mabiro last, nikech en wuond mariek ma Satan obiro go mondo mi challenge ogolige e yor Nyasaye mar dhi chamo ngima. Koro en gima nyalo timore ni ikwane as a miracle, but en gima kumidhi ego mabor onge. Momiya ko nikech en wuond mariek mitemo ywayigo mondo tim ang'owa, mondo witi. Yes. Ok ing'e ni koro ng'ato kaka in ng'at mong'eyo pogruok manitie, en ng'at mawendo ma samoro chandruok mane time en samoro dhi romo gi episode ni e YouTube kacha, to wacho ni wach ma jogi wuoye adwa ni mondo aluwe mondo ang'e adiera mare. Koro ka nitiere wach ma ng'ato en romo gi wach ni kama kaka iwache ni, to kone wach ma jal ni wacho ni wakawe thuolo mondo alam Nyasaye, nikech samoro en gi ng'eyo, to wach mowuoye mar warruok ni opande ok oyange ni ji mathoth. Koro romo gi jal machalo kamano. Koro ing'e ni e pinyruoth miwuoye, kar pinyruoth ka
en topic maduong' ma en inyalo wuoye kata mana juma piny ruoth en piny ruoth malach. Jalni okonye koso jalni owite? Jalni ok okonye. Nitie chunje mawito ji. To king'eni gisherekea bwana ma ji tinde tomogo miel ma tinde mine obaro nyaka sikat nyaka iugi malo. Nitie chunje mawito ji. Chunje mawito ji gi bende ne nitie, ne gibiro gi nitiere. Chunje mawito ji go. Chunje mawito ji go ema kawuono gibiro kod challenges mang'eny e od Nyasaye. Mana wacho ni samoro ni oganda Nyasaye nodhi ni Solomon mondo tugnegi ting'. Mondo tugnegi ting'. Sama ting' otugi ng'at Nyasaye, ng'ato nyalo timo gimoro amora mobiro e wiye. Sama ting' yot, dhako nyalo rwaka sikat mobarore mogik kuma en modwaro nikech ting' yot. Gima jalo timo no, piny ruodh chaye moidhe mondo mi owiti ji mang'eny kata owit oganda mathoth ma Jehova noluongo. Kendo kata mane Jehova dwaro mondo yier mondo dhi ocham piny ruodh ngima. Mamuma wacho ni nobed malit ne jal makelo timno. Jal mamiyo ng'at achiel baro weyo kendo lal. Nobed ne malit. Nikech iwito kuoth Nyasaye. To mane momiyo idwaro ni ji mondo wuoth kuom Roho. Sami wuotho kuom Roho eka ok initim gima ringruok kod dwaro. Sami wuotho kuom Roho. Kendo sami wuotho kuom Roho eka Roho biro siemoni kendo biro nyisi jatich Nyasaye mamalo chutho kod jal ma obaore wach Nyasaye to timne ok en kit Nyasaye. To ng'at Nyasaye ok ing'eni Roho e higni machien joma nopong' Roho. An nyathi odie to nitie